Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler. Hallelujah. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Haleluya. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano thuolo makende makare ma Nyasaye oseyawonwa piny momiyowa kendo mondo wachak wachokre nyime to wawach wach Nyasaye kendo wapim wawinje ni to Nyasaye ni kodwa gi wach mane. An iluonga ni Pastor Sam Boy, ajayal wach Nyasaye dala ma Nairobi, kamoro ni Kangundo Road, kanisa iluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center, entie kamoro ni Njiru, along Kangundo Road. Kichopo Njiru kanyo kia Kayole Junction, kiidho ka ng'ama oa town kiidho, yo, ichopo kamoro ni Njiru, nitie Ola petrol station kanyo mana kidonjo Njiru kanyo badi koka cham toke kanyo mantie barabara mtie kanyo maram makalo gi tie Ola kanyo kiluwo barabara to mana mita machuok tu wantie kanisa kanyo wachako chokruok marwa saa 3:30 miyo ja ng'at Nyasaye warwaki e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil mondo mi walam Nyasaye wapak Jehova Nyasachwa nikech otimonwa maber kendo Nyasaye ma jaloyo. Aduoko erokamano Nyasaye mangima, Nyasaye ma jahono, Nyasaye ma jakedo, Nyasaye ma jalweny, Nyasaye ma jaloch. Miyo aduoko erokamano mathoth kuom seche machalo kamagi. Daher mondo mi walam Nyasaye kwadhi chako mondo mi asom wachne kaeto wawinj gima Nyasaye nigo kodwa kawuono. Kul wi piny kamoro amora ma intie mondo mi walam Nyasaye. Aduokoni erokamano Jehova, i Nyasaye mangima, i Nyasaye ma jaber, iserito maber e juma mangima, kendo wachako waromo kae kendo Nyasaye e wachni makare. Aduokoni erokamano kuom thuolo makende misemiyowa mondo mi wapor e wach Nyasaye kaachiel kod janeno mara. Nyasach kwe, aduokoni erokamano kuom rito janeno mara e ndalogi duto. Imed rite kendo imed timone maber. Med yawone yo, med rite, med ume kaachiel kod buombi Nyasach kwe. Nyasaye akwayo ni gimoro amora mantie e kit ngimane, obed ni en tuo, obed ni en chando, obed ni en dwaro, obed ni en ang'o, Nyasach kwe mondo mi ilone, jaloch, jachwech polo kaachiel kod piny, pare kendo timne maber mondo mi nyingi omi duong' ndalo duto, kinde ka kinde, kamoro amora Nyasach kwe. Aduokoni erokamano, nyingi maler kendo apako. Amen. Amen. Adwa somo buk moro mar Johana. Injili mar Johana. Asewacho nyinga niluongo ni Pastor Sam Boy. Injili mar Johana 7 matindo 37 nyaka kod 38. To wi wach madhi wuoye en ni lokruok mabiro. Lokruok mabiro. Muma wacho kama e buk mar Johana 7 37 gi 38. Owacho kama, to chieng' giko mar sawo, ma e chieng' maduong' mar sawo, Yesu nochung' nokok kowacho niya, ng'ato ma riyo omako ber mondo obi ira omodhi. 38 wacho kama, koyie kuoma kaka ndiko owacho, e iye aore mag pi mangima nowuogie kamol. Mano e wach Nyasaye moro kawuono. Lokruok mabiro. Muma wuoyo e buk mar Johana 7 matindo 37. Yesu kaka wang'eyo maber ahinya to ng'ere ni ne en wuod Nyasaye. To bedo ne wuod Nyasaye pok olokore nyaka sani, pod en wuod Nyasaye. To bende en Nyasaye. Nikech Muma pok olokonwa wach kata duong' mar Yesu kata bedo mare mar nyathi Nyasaye, wuod Nyasaye. Muma pok oloko. Muma pod wuoye nyaka chil kawuono ni Yesu en wuod Nyasaye. Omiyo pod en wuod Nyasaye. To Muma wuoyo ni chieng' moro achiel Yesu nodhi e sawo. Mana kaka jo-Israel ne jabedo gi sepni. Nitie kinde mane nitie kod sepni mane itimoga. Koro chieng'ni bende nitie sawo. To Yesu excuse me. Kaka en ng'ama ne ok obiro loso din, en nokelo ngima kendo nokelo wach maber mar pinyruodh polo. Miyo nohero mondo mi odhiga ochokre kod ji kuonde mantie chokruok ma ji chokore. Nikech mano en nyasi mar sawo, kuonde mantie nyasi ji bedega mang'eny. To mano e kama Yesu ne nyalo yudo thuolo mondo mi yudo ji mang'eny kendo wuo kodgi kendo pimnegi oporne nyaka wach mar pinyruodh polo. Miyo chieng' moro achiel ne nitie sawo. To Yesu nodhi chieng'no, chieng' giko. Chieng' ma koro odhi rume. Ing'e ni ji oheroga chakruok mar gimoro kata rumbe. Kore ka to ji ok ohero ahinya. Emomiyo nyathi sama onyuole, iyudo ka nitie nyaka jok madhi nene matero ne mich. To sama otho, dhano dhi biro mathoth. Nyaka joma ne kiaye, nyaka jok mane pok owinje. Ma bende kiaye, po mana kosieko. Odonjo dala ni gibiro e liel. Chieng' giko. Miyo giko mar gimoro amora nitie kod wach. Giko mar gimoro amora nitie kod mau. Giko mar gimoro amora landore. Mana kaka dhano bende gikone landore mohingo kata nyuolne. Mi chieng' ne nitie gin chieng' giko mar sawo. To kare gima nitie kod giko nitie kod chakruok. To chakruok ber molo giko ber moloyo chakruok. Nikech sama gik moko timore ma giko nitie, tema ji biro kanyakla. Muma wacho ni chieng' giko mar sawo ma e chieng' maduong' mar sawo. Matiende ni chieng' giko mar gimoro e chieng'no e chieng' maduong'. Chieng' maduong' mar sawo. Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech sawo ne nitie kod chieng' maduong', odiechienge maduong'. To aduoko ne Nyasaye erokamano nikech odiechienge maduong'no ne nitie nyaka weche mabeyo mane onego obed e kanyo. Ne nitie thuolo maber mar winjo nyaka weche madongo moa kuom Nyasaye. Miye kit ngimani onego in bende ikawega thuolo seche moko mondo mi bende igol chieng' moro maduong' kit ngimani minyalo parogo gik mabeyo mosetimre kit ngimani, gik madongo miseneno, gigogo misegombo tiseyudo. Idwokogo erokamano wacho adieri kawuono ni aseneno ber. Muma wuoyo kawacho niya, Yesu nochung'. Matiende ni kare Yesu nobet ka piny. Matiende ni kare Yesu ne nyabed ne wuotho. Nikech chung' nitie nyadiriyo. Inyalo chung' malo kibedo piny, kata iwuotho to inyalo chung' nikech ineno gimoro. Ichung' mondo mi ing'i gino, inen to kare en ang'o matimore. Matiende ni chung' mar ng'ato nitie gi gimomiyo ng'ato nyalo chung'. Kaka kinde machalo kama wantie kod jok madhi chung' josiasa. Kare ng'ato nyalo chung' nikech ochung' gi gimomiyo. Ochung' nikech nitie thuolo mar chung'. Ochung' nikech nitie agenda mar chung'. Chung' ok bed abeda nono. Chung' nitie gi gimomiyo ng'ato nyalo chung'. Miyo Yesu nochung' chieng'no. Kare ochung' nitie gimomiyo Yesu wuod Nyasaye nochung'. Para ne chieng' moro achiel ka Timeo wuod Bartimeo wuod Timeo ne oywak gi dwol maduong', Yesu wuod Daudi kecha. To Muma wacho ni Yesu nowinjo dwolno ka ywak. Nowinjo ng'at mane kok to wacho niya, wachung' mondo agin to ang'o timore ka. Mi Yesu nochung' moluongo wuod moluongo Bartimeo. Nochung' gi gimomiyo nikech ning'eyo ni nitie kawuono ni nitie ng'ato moro ma nyaka yud gweth, nitie ng'ato moro ma nyaka yud kony, nitie ng'ato moro ma nyaka yud lokruok. Ok chung' achung'a ovyo ovyo. Ah ah. Ok chung' achung'a. Ah ah. Mondo mi ng'ato chung' e kom kama obedi, mi ne kogonda machiel ariyo adek, nitie gimomiyo ochung' e kanyo. Nitie gimomiyo ok ochung' achung'a. Ah ah. Ng'ato wuotho kata kalo. Kata obed jatelo moro nyalo kalo kamoro, kata obed mar president mar piny, onyalo kalo kamoro gi jogene kama oluore kaka owuotho, tiyudo kamoro chung' abrupt. Nitie gimomiyo onyalo chung' kanyo, nitie gimoro moneno maber, kata gimoro moneno mowinjore. Otime gimoro. Nyaka ochung'. Chieng'ni wuod Nyasaye nochung'. To ka Yesu ochung' to nitie gimomiyo ochung'. Muma wacho ni chieng' moro nowuotho kokalo to ng'ato odhi oidho yien mobedo ewi yien malo kod Yesu ni kawuono danene mondo anene ang'e ni to en ng'ama nade. To kane ochopo kanyo to Muma wacho ni nochung' mong'iyo malo, nochung' kama ne en owuotheno, mong'iyo malo. Nitie gima nomiyo ochung'. Ok ochung' achung'a ovyo ovyo. Wuod Nyasaye ok chung' achung'a nodwa chung'. Nitie gimomiyo onyalo chung'. Kendo kochung' to chung'. Kochung' to nyaka gimoro timre. Gimoro maber nyaka timre. Gimoro maber nyaka bedie. Wach moro bende nyaka bedie. Fweny moro be nyaka wuogie. Nochung' ma Zakayo olor e wi yien. Nikech wuod Nyasaye nochung'. Zakayo ne ok nyal chako dhi mbele kendo gi idho yien. Ne ok ochal siko e wi yien kendo. Ne chuno ni nyaka olorre piny mobi kama wuod Nyasaye nitie. Nikech wuod Nyasaye nochung' nikech en. Bende ing'eyo ni Yesu nyalo chung' nikech in iwuon. Yesu nyalo chung' nikech ngimani. Yesu nyalo chung' nikech gima in. Yesu nyalo chung' nikech odwari. Yesu nyalo chung' nikech odich kodi. Yesu nyalo chung' mondo mi oketh teko mag mudho kit ngimani. Chieng'ni wuod Nyasaye nochung'. Nochung' to ok nochung' achung'a. Bang' chung' nochako kok gi dwol maduong'. Muma wacho ni nokok gi dwol maduong'. Bende ing'e ni nitie chieng' moro ma Yesu noduog kendo to Muma wacho ni tung' noywagi to tung' noywagi kendo dwol maduong' nowinji. Nitie dwol ma kiwinjo ng'at Nyasaye to nyaka ngimani lokre. Nitie dwol ma kiwinjo ng'at Nyasaye to nyaka gik moko timre e kit ngimani. Nitie dwol moro ma kiwinjo ng'at Nyasaye to nyaka ine pogruok. Nitie dwol moro ma kiwinjo to ok en dwol ma kawaida, en dwol mopogore. Wasewinjo dwol mang'eny, wasewinjo koko mang'eny, wasewinjo gik moko ma ji timo, wasewinjo gik moko ma ji wacho, wasewinjo nyaka dwol madongo dongo, to moko gin nono, ok gikony. Moko gin nono, gionge kod konyruok. Moko gionge gimomiyo gintie. Lakini nitie dwol moro achiel ma kiwinjo, nitie dwol moro achiel ma kiwinjo to ogolo nyaka tuoche te. Dwol moro achiel ma kiwinjo to ogolo nyaka chandruok te. Dwol moro achiel ma kiwinjo to midhiero mane kit ngimani wuok te. Dwol moro achiel ma kiwinjo to nyaka kodhi mag anyuola mosebedo ka luwi, mosebedo ka sando kit ngimani, mosebedo ka wuotho kodi ka gi kacha biro rumo te. Dwol moro achiel kende ma kiwinjo to kata iti biro yawre, nyaka pachi bende biro yawre. Dwol moro achiel kende ma kiwinjo to gik moko duto te midwaro e piny ka, gik moko osebedo kigombo te, ibiro yudogi nikech dwolno ochopo kuomi, kendo dwolno iwinje ka en dwol adieri mochomi tir. Bende ing'e ni Yesu nyalo chomi tir kama intieno, mowuo kodi moluongi kod nyingi ma iye mane ok ipar nong'eyo, ong'eyo nyingo te, ong'eyo nyaka dwaro ma in go te, ong'eyo nyaka chunyi ma iye, gima chunyi ndeko ni sani ong'eyo, gima chunyi wacho ong'eyo, gima chunyi paro ong'eyo, gimoro amora mantie e kit ngimani ong'eyo, onge mokia kata achiel. Onyalo timoni e sama ok ipar onyalo time. Wacho ni okok gi dwol maduong'. Ochung' mokok gi dwol maduong' mowacho niya, ng'ato moro ma riyo oloyo, ng'ato ma riyo oloyo mondo obi ira. Bende ing'e ni nyalo bedo ni intie kama intieno to intie kod riyo. To riyo ok nyal lal alala. Riyo ok en gima nyalo dhi kende. Riyo nyalo kelo ne ng'ato shida e kit ngimane. Riyo nyalo keto ne ng'ato chandruok e kit ngimane. Riyo nyalo keto ne ng'ato parruok mang'eny e kit ngimane. To riyo nitie, riyo kila aina. Riyo ok en riyo kende mar pi kende. Riyo nitie. Nawinjo riyo. Inyalo winjo riyo. Inyalo winjo riyo. Kata joma timo richo winjo ka riyo mar richo. Joma nego ji bende winjo riyo mar nek. Nyaka joma timo chode bende winjo riyo mar chode. Okoni an to kawuono awinjo mana kagombo chode. Nikech entie kod riyo mar chode. Ng'ato nyalo bedo kata gi riyo mar dhi kajuoga. Mowach ni an to awinjo ka asebudho ndalo mang'eny sana. Pok aneno ajuoga cha. Awinjo ka antie kod riyo. Riyo ng'eny. Ok en mar pi kende. Miyo muma wacho niya, ng'ato mantie kod riyo to mondo mi obi ira mondo mi omodhi. Ni kare nitie riyo ma inyalo tieki. Nitie riyo manyalo rumo. Nitie riyo minyalo tieki. Bur Nyasaye wacho niya, ni ng'at mantie kod riyo mondo odhi ire. Ito in riyo mane ma in gi kit ngimani? En riyo aina mane miseneno kisebedogo? Bende ing'e ni ng'ato nyalo bedo kata gi riyo mar pesa? Igombo pesa sana, riyo nitie mar pesa. To ok inyal yude mondo odonj e kit lweti. Ok onyal donjo e lweti, ok onyal donjo e kit ngimani. Intie kod riyo mar yudo tich. Ok nyal chopo nikech intie kod riyo. Intie kod riyo mar wuotho kod Nyasaye. To riyono nitie. Muma wacho ni to riyono inyalo yudo pi manyalo tieke. Owacho niya, owacho kama, ber mondo obi ira omodhi koyie kuoma kaka ndiko nowacho, koyie kuoma kaka ndiko owacho. Matiende kare nitie gik moko mane osendiki chon kuom Wuod Nyasaye kata kapok obede. Matiende kare nitie ndiko moko mane nitiega mane osendik kaachiel kod jonabi, weche mane osefwenyore ne jonabi kata kapok obiro, ma ndiko ne wacho godo wuoyo godo kuome. To kare kane osebiro modhienyore lela mobiro to nochopo ndikogo te. En ang'o mineno ka Yesu ok nyal chopo e kit ngimani? To entie sechego osebiro mondo mi otiek duto te matek mantie e kit ngima mar dhano. Gin ang'o gini go mineno ka ok nyalre? Gin ang'o gini go mosekelone kidang'adang'a e kit ngimani? Mosekedo koro in iwuotho awuotha, iwuotho awuotha mana ka le, iwuotho awuotha ka guo sudhe. Ok inyal bedo maber. Ok inyal bedo kamoro achiel. Wuod Nyasaye osebiro mondo otiek mago te. Owacho ni kaka nondiki, kaka ndiko wacho niya, e iye aore mag pi mangima nowuogie kamol. E iye aore mag pi mangima nowuogie kamol. E i ng'a? E i Yesu Wuod Nyasaye. Aore mag pi, aore, ok en aora achiel. Muma wacho niya, e iye aore mag pi mangima, e iye, ei Wuod Nyasaye, ei Yesu Kristo, nitie aore mag pi. To ok pi ngima. Muma wacho ni mag pi mangima. Nitie pi ngima to nitie pi mangima. Muma wacho ni e iye aore mag pi mangima. Ng'at Nyasaye Muma wuoyo kuom ng'at mantie kod aore e iye. Aore e iye moting'o pi mangima. Kare nitie pi moko motho kare. Kaluwore gi gima wasomoni kare nitie pige moko mok ngima. Onge ma to a pi mangima. Matiende ni kare inye Yesu wuod Nyasaye ni kidhi ire midonjo kuome mimoko kuome midonjo i Yesu i kuom Yesu nikech Muma wacho ni ka in e iye to en be en e iyi. Koro sama isedonjo kuome no iye kuno nitie aore mag pi mangima. Aore mag pi mangima mawuok kamol. Aore mag pi mangima mawuok kamol. Kara ang'o ma koro odong' mwadwaro? Nikech kasewuotho kasewuotho machopo mayie mamako Yesu madonjo kuome, To Muma kona ni kare kasechopo madonjo iye kucho, tadhi yudo ka nitie aore mag pi mangima. Matiende ni kar achiel kende kadonjo kuome to an ana sawa. To ka to Muma wacho ni gintie aore, ok aora. Halo, Muma ok wuo kuom aora, Muma loso kuom aore. Ok achiel, ging'eny mag pi mangima. Ang'o midwaro e kit ngimani koro? Nikech aore mag pi mangimago, kisedhi achiel kende oromi. To ka ging'eny kamano, to kata mana joge ni te. Kata obedo ni ji adi, nitie aore moromo ji. Ang'o mineno ka tek sana ma kidhi kuom Yesu tineno ka pod nyalo dong' kanyo ka pod pod nitie. Nikech ka nitie pi mangima kuom Yesu wuod Nyasaye, nitie pi mangima ma kadonjo e iye, pi mangima mane Naaman jadhoho odonjo e iye, to Muma wacho ni dhoho nolokre ma ringre noduogo kaka mar nyathi mayom. Pi mag aore mangima. En ang'o mine pare tek ma ok dinyalre? En tuo koso en ang'o mineno komaki ma ok nyalre kuom Yesu? Donji kuom Yesu kawuono iyude pi mangima. En chandruok mane mosewuotho kodi e kit ngimani mosebedo ka sandi odiechieng' gotieno mamiyo koro ji oketoni nyaka nying miluongi godo? Koro ok in gi nyingi ming'eyo mapile cha, nitie nying moro ma gisemiyi. In iparo ni ipaki, to kare ok paki gi nyingno, inyieri kod nyingno. Nikech nitie gimoro mantie e kit ngimani mosemiyo nyaka nyingi olokore. Dak imanyie kama nitie pi mangima mondo mi idonjie, mondo mi kidonjo e pi mangimano tiyudo ka lokruok duto te nitie. Duong' kod pak odog Nyasaye polo malo. Nikech sama isedonjo kuome, tidhi yudo ka chita nitie gimoro amora midwaro. Gimoro amora ma dhano nyalo gombo nitie. Nyaka roho maler ma Nyasaye koro donjo kuom dhano. Ma dhano lokre e kido mopogore, molokre gimoro mopogore, molokre gima nyien. Kido machon cha dhi malal. Pek mane ma in go? Ji osekalo kuomi mosenyoni milokri gir adhing'a. In ma koro giwuotho kuomi ka gikalo kuomi. Ilokri daraja mar ji. Nyasaye nyalo loki. Nyasaye nyalo loki malok nyingi ma ji chak miyi luor kendo. Nyasaye nyalo loki kendo kama iparo ni in emi irumono mochak oloki kendo gima chielo. Nikech Nyasaye manyalo gik moko duto. Dak iringe ire kawuono. Ang'o mapek? En wach mane? Ang'o mineno ka ok nyal nyalore? An asekelo wach Nyasaye mano orago iri ni riyo ma in go no nyalo rumo. En dwaro mane mosekelo riyo e kit ngimani? To riyono nitie mana ng'ato achiel kende manyalo tieke. Nochung' nikech noneno ni nitie kod riyo moro ma in go. Ok nochung' achung'a, ne nitie riyo mane nitie e kit ngimani, mane oneno kama ne entie, mane obete cha, kong'iyo kaka nyasi dhi mbele. Ji timo sawo. To neno mokone aa, ka nitie jok mantie kod riyo, dak gibi. To gima mora kanyo en ni onge gima inyiewo kata gi ndururu. Atimo mos ne jok manyiewo teko mar Nyasaye gi pesa, atimo mos ne gin. Jok manyiewo kare chang mar Nyasaye gi pesa, atimo mos ne gin. Mumba masomo ni pok onyisa kamoro amora. Owacho ni bi mondo iyud pi mangima. Kisomo bug Isaya wacho ni, ni, ni joma onge kod pesa obi mondo okaw nono. To kare ka ng'ama onge kod pesa to biro yudo ang'o? Ok obi yudo koro nikech oonge kod pesa. Mar Nyasaye ni nono. Ikaw in gi pesa, ionge gi pesa, Nyasaye dwaro ni mondo ikawe. By the way, pesa mineno go ok dhi ni Nyasaye polo malo. Kata inyiewe koso ok inyiewe, pesa ok dhi ni Nyasaye polo malo. Pesa go chamo mana ka, gidong' mana e piny ka. Onge mitweyo kata mioro gi G4S to dhi Nyasaye onge. But Nyasaye me polo malo nitie kod lengo gi ng'ato ang'ata, nitie kod dwaro gi ng'ato ang'ata, chenro mare moseyano gi ng'ato ang'ata nitie, kamoro mosekete ng'ato ang'ata nitie. To mana ng'ano no moyie manyalo ringo ire makaw gima en go cha mabed godo mane lokruok kit ngimane mawach adieri kade ok bedo ni Nyasaye no de ok en Nyasaye no. Ing'e ni jomoko kuomwa wayalo wach Nyasaye to ok ni wayale ni wayale ayala nikech en gima iyalo. Ah ah. Nitie gimoro mane Nyasaye otimo e kit ngimawa moloko kit ngimawa mwalokre ka wabedo jok ma wan kaka wan gi. Omiyo kowuotho kode to wang'e ng'ama owuothogo. Kwaluongo nyinge to wang'e ng'ama oluongo nyinge. Kwadhialo e to wang'e ng'ama wadhialo. Kwapake to wang'e ng'ama wapako. Kwalame to wang'e ng'ama walamo. Nikech nitie gimoro mane otimo mokelo lokruok e kit ngimawa. To gino nogono nyalo timne ng'ato ang'ata bende manyalo yie kendo nyalo keto chunye kuom Nyasaye to lokruok nyalo bedo e kit ngimane. Inyalo paro ni in kama tek moloyo. Anyuola oriembi nyaka e lowo mane ojuong' mar jonyuolni ma gikawo ma gipogo gikengo gikengo lowono ma gikoni macha to koro wawito ok nichak uduog e dala kendo. Manyie Yesu. Kiyudo Yesu no to kata gin giwegi gibiro iri ka giywak kendo giringo. Gikoni nwatimo makosa ne ok wang'eyo. Nikech koro intie kod ng'at moro mapek mohingogi, ng'at moro mantie kod teko. Gigore kuomgi ni pa to giduogo iri. Wasebedo kwamanyi, nwatimo makosa, ng'wonnwa. Mano e mwandu wuoru. Nikech kimako Nyasaye no midak kode motegno, miwuotho kode, pi mangima ok bi kosore e kit ngimani. Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom seche machalo kamagi e kinde mowinjore, kinde makare. Adwaro ni mondo walam Nyasaye seche machalo kamagi. Kamoro ma intie kuluwi piny mondo walam Nyasaye. Jehova adwokoni erokamano kuom thuolo makende misechiwo mwaseporo e wachni kendo wasewacho wachni. Duong' kod pak odogni e polo malo. Adwokoni erokamano kuom janeno mara Nyasach kwe, itimo maber, irite. Nyasaye alamo ni mondo imed rite kendo imed yawone yore, imed timone maber. Duong' ni Nyasaye omed wuotho kode kendo onere e kit ngimane. To wanapaki kendo wanamiyi duong'. E nyingino maler alamo. Amen. Kapok iyudo Yesu, to gik mowuoyo kuome gi samoro nyalo bedo ni abeda obindi. Samoro be gin akoko kuomi. Samoro be ok iwinj maler to ang'o ng'ano wacho. Gima onego itim mokwongo en ni kaw Yesu wuod Nyasaye kaka jawar mar dhood chunyi. Warruok golowa e weche mang'eny. To warruok keto geno bende e kit ngimawa. Wageno go ni chieng' moro wanacham gikeni mag pinyruodh Nyasaye. Ng'ama ok owar, ok apar ka nitie thuolono. Thuolo nitie to en dichiel. Miyo kidwaro Yesu to wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya, golna richona duto te, kendo ing'wonna. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Analuwi kendo anatini. Adwokoni erokamano. Duong' kod pak odogni e polo malo kuom wara e nyingino maler. Amen. Kilamo lamono, lam many kanisa miyalo injili maber ma ji owarie mipuonjo wach Nyasaye motegno tidhiye tikonegi ni neno jalayal ma kalo e TV to olamo ni warruok koro wari to Nyasaye nobed kodi. Nambana en 0722 944 623 Safaricom. Airtel en 0731 495 873. Gin e screen ka. Nyasaye ma jahono, Nyasaye ma jagwedh, Nyasaye ma jachang obed kodu kendo oritu ndalo duto te. Duong' kod pak odogni e polo malo. Ero uru kamano. Amen. Shalom. Asebiro Yesu na akulo.